richo onge chutho, masira gi temruok bende, gima dimi chunywa kuyo, onge kuro dala Nyasaye, jino bet gi chuny mar hera, iniyudo sim dhahabu, bende lewni marachere, ma Yesu norwako joge. Ruoth Yesu los chunywa malerni, mondo wadonje polo, wadwaro neno dalano, koa e polo kuom Nyasaye, oikore kami awa, kolosore chuth ni ruodhe, mana modhi pi mar ngima, ma Ruoth oseloso kanyo. Mago ma wan pok oneno, it bende to pok owinjo, ma chuny dhano pok oparo, Nyasaye oloso ni joge, watimuru kinda koro, nyaka chieng' ma Yesu nobi, wadonji e pinyno maber, Erokamano ahinya uru nyithi Nyasaye. Wakawo kinde ni mondo wa mi Nyasaye duong' momiyowa kinde kapod iluongo ni tinende. Waduoko ni Nyasaye erokamano kuom dweche adek mosekadho, manyocha wapuonjore thuon wach mawacho ni kaka iloko tiend muma. Kendo jawinjo e dweche adek makoro wachakogi, bende wabiro somo e thuon wach machielo, kendo wakwani ka Nyasaye omiyowa ngima, to watim kinda waduto mondo wagwedhre kanyakla ka Nyasaye telonwa. Kawuono Nyasach polo koda piny oyienwa, wan kod jotichne mosetimo kinda ahinya e tijni, jakwath Samuel Ogum, jakwath mosi nyithi Nyasaye. Okwe uru nyithi Nyasaye. Okwe. Erokamano jakwath. Wan kod wadwa Charles Odoyo ma Dagoretti kona. Charles, mosi jowinjo. Oyawre uru nyithi Nyasaye. Oyawre ahinya. Erokamano wadwa Dan Kalmax ma Okendo ma Mathare North SDA Church, mosi nyithi Nyasaye. Nyasaye ber. Seche duto. Nyasaye ber kendo mana kite. Erokamano ano wadu kuom Ruoth Opere Yakomo Nyaroya, wuod Wagasi god bura, sani tane kanisa man New Life Seventh Day Adventist Nairobi ka. Amosuni ne kendi kaka Jehova ober, ojahawi ng'ano mogeno kuome. Erokamano. Wabiro yawo kod alam kokadho kuom wadwa Charles Odoyo. Nyasachwa kendo wuonwa wagoni erokamano nikech ichaki kwang' kodwa mwachopo e dwe manyien. Wan e sabato mari maler, wagombo ni mondo wawinj wecheni. Wang'eyo ni nyithindi mang'eny chunygi chur kuonde mopogore opogore, ka gituo, ka gin gachiedh nade mopogore opogore. To ne singo ni kiloro wachni to wachni kelo chang. Omiyo tim maber ne nyathini mawinjo wachni kamoro amora ma entie. Kiromo kod dwachwa ng'ato ka ng'ato. Yie Roho mari maler ochikwa kwaelo tiend ndikoni, kendo Roho mari maler owuoth kod wachni kachopo it nyathini ka nyathini. To sabato mari maler ni iduogie nyithindi machiegni kod chuth, nikech wasayo kuom Yesu Kristo ma jawar. Amen. Jakwath Samuel Ogum somnwa ndiko e buk mar Timotheo mokwongo 2 wes 3 kod 4. Barua mar Timotheo mokwongo sura 2 wes 3 wacho kama:
Lamo ma kamano en gima ber, kendo long'o ni Nyasaye jawarwa, madwaro mondo ji duto okwo kendo ging'e adiera chuth. Kwaduoko e loko mar kilo, to owacho kama bende: lemo ma kamano en gima ber kendo malong'o ni Nyasaye jawarwa, madwaro mondo ji duto okwo kendo ong'e adiera. Mad Ruoth Nyasaye gwedh somo. Amen. Erokamano Jeti Nyasaye. Jawinjo, thuon wach mwadwa puonjore kuom dweche adekgi wacho niya: loso osiepe ni Nyasaye, mor mar lando ote mare. Loso osiepe ni Nyasaye, mor mar lando ote mare. Making friends for God, the joy of sharing in his mission. Jawinjo, e dweche mosekadho katero pachi, kane waloro e higa mokadho, ne waloro kwa puonjore kuom buk mar Nehemia kod Ezra. Kane wachako higa, dweche adek mokwongo mag higa ni, ne wapuonjore kuom buk mar Daniel. Mano ni wachako dwe mar 1 nyaka watieko dwe mar 3. Kane wachako dwe mar 4 nyaka walunge dwe mar 6. Thuon wach mane wapuonjore ne en wacho ni kaka wanyalo loko tiend biblos. Kendo kiparo maber, thuon wach mar Sabato mokadho mane wapuonjore ne en buk mar Jakobo, mane wacho ni kik wabed mana joma winjo kende, to wabed joma timo bende. Koro kuom mano, kitude gi thuon wach mwadhi some kuom dweche adekgi mawacho ni loso osiepe ni Nyasaye, mor mar lando ote mare, iwinjo niya, kik wabed mana joma winjo kende, to wabed joma ng'owa timo ang'owa, timo dwach Ruoth Nyasaye. Dwache en ang'o? E buk mar Timotheo owacho niya, kisome e wes 1 niya, Timotheo mokwongo 2 no wacho ni, to koro wach mokwongo akwayo mondo ji oter ywakgi ir Nyasaye ka gilamo kendo sayo ni ji duto, kendo ka gigoyo erokamano. Gilem ni ruodhi gi jotelo duto mondo wadak e ngima mokwe kendo moboch, kwaluoro Nyasaye chuth kendo kwabedo jomokwe. Lamo makamano en gima ber kendo long'o ni Nyasaye jawarwa, madwaro mondo ji duto okwo kendo ging'e adiera chuth. Wadhi somo e wach wacho ni ang'o momiyo itimo neno. Ang'o momiyo itimo neno? Nokonwa e Jakobo juma mokadho kik wabed mana joma winjo, to wawinj joma timo bende. Koro biblos thuon wach ma kawuono wapuonjore wacho ni ang'o momiyo itimo neno. Why witness? Owadwa Dan, inyalo penjori ni to ang'o mamoro Nyasaye ahinya kama entiere polo? Ang'o manyalo bedo mor mar Ruoth Nyasaye? Nikech piny opong' kod anjawo gi timbe mongilo mokadho koni gi kocha. Ni tang'o mamiyo Nyasaye mor? Ni gombo maduong' ma Nyasaye ni godo en mondo ji duto, kuonde duto, mondo yie mar rwako herane, kendo yie kech mare, kendo mondo roho mare olokgi bende, mondo owargi kendo gidonji e piny ruodhe. Ok en kod dwaro moro maduong' moloyo warruok marwa. Era mare ogundho, ng'wono mare ok nyal pim, chuny maber ma en godo onge gikone, weyo ne richo ok nyal rumo, teko mare ochwere, ma opogore kod nyiseche mamoko mag jochilo mane dwaro ni nyaka tim negi misengini. Nyasachwa to osetimo misango maduong' miwuoro. Kata obedo ni wadwaro ni mondo wayud warruok machal nade, Nyasaye dwaro mondo warwa moloyo kaka wan bende wadware. Lamo makamano en gima ber kendo long'o ni Nyasaye jawarwa, madwaro mondo ji duto okwo kendo ging'e adiera chuth. Chunye opong' kod dwaro mondo in kod an wayud warruok. Owadwa Dan, kwa wuoyo kuom ang'o momiyo itimo neno,
wasewinjo mana e awiye ni Nyasaye ok dwar ni mondo ng'ato lal. Odwaro duto mondo wakwo. Adwaro ni mondo iwach wach kigero wachno e wach mar chiwo thuolo mag warruok ngwedhe chap chap. Erokamano jakwath, kuom wach miwacho, gima duong' ma koro wada ng'iyo ni to kwachako ng'iyo ni to ng'ama chiwo thuolo en wan ema wachiwo thuolo kwadhi wuoyo gi jogo maro ofweny mondo wawuogo koso Nyasaye machiwo thuolo. Mokwongo nyaka wang'e ni Nyasaye machiwo thuolo duto ne jogo mwawuoyo godo, nikech ne wapuonjore juma mokalo ni Nyasaye tiyo kodwa kokalo kuom roho e gigo ma en ema odwaro kaka dwache dwaro. Omiyo ok en dwaro marwa, en dwach Nyasaye. Wach maduong' mwarango ni Nyasaye oseyangore ne ji mathoth, ne jogo moko jo-Yahudi mwaluongo ni jo-Maranda kata jo-Yahudi e yor chwechne kata yore mamoko. To wafwenyo ni magi duto pod nitie rem ma nyaka dhano non matut, kata jogo mwapuonjo kata mwapuonjo nyaka non matut mondo mi gichop e warruok ma Kristo wuoye. Kwang'iyo Luka 19:10 yangonwa ratiro ni Wuod Dhano nobiro mondo omany jalno molal kendo oresi. Nitie wach ma Jakobo 5:19-20 bende yangonwa mondo watudgi ane kanyakla wayud gima owacho. Owacho kama: Owetena, ka ng'ato kuomu obayo yo mi oweyo adiera, to eka ng'at moro odwoke e yo, to ng'euru ni ng'ama odwoko jaricho mobayo yono oreso chunye e tho, kendo omiyo richo mang'eny owe. Erokamano, Kristo owe moko duto e polo, obiro manyo jalno molal. Jakobo ng'isowa ni wan kaka dhano, ere kama wadonje. Ong'isowa ni kantie jalno mogolo jaricho e yor lal, to mang'iso ni irese tho. Mang'iso seche mwatimo neno ne jomoko, ka ng'at mane ni yor lal, mane ni yor richo, owe richo ne modugo ir Kristo, muma puonjowa ni itimo tich maber, iriwori gi Kristo e tije kendo igolo ng'ano e yor tho. Paulo kawuoyo ne Jorumi, king'iyo Jorumi mokwongo, Jorumi 1:2 wacho ni jogo ma jo-Yahudi kata jogo mok jo-Yahudi ma onge gi Kristo pod nyalo lal. Kidhi e Jorumi 3:5 Paulo chako wachonwa ni warruok biro kuom ng'uono kokadho kuom yie kende. To kichako idhi e 6:8 ochako ng'isowa maber ni ng'uono ema puodho ji duto, ni ng'ato ka ng'ato maluongo nying Ruoth noresi. Mang'iso ni kwasefwenyo ni ok wanyal yudo warruok e yo moro amora moko kwa yango nying Kristo, kokwa luongo nying Kristo, to ok inyal yudo warruok. To ma biro kuom yie. Kiyie e nying mar Kristo, to yie biro kuom puonjruok kata kuom winjo wach Kristo. Omiyo wan wariwore gi Kristo e tije ka watimo neno makare, nikech neno mwatime liel samoro watimo neno mano bok rach, lakini neno maber en nend Kristo. Kwating'o nying Kristo malo, wawuoyo gi jomoko, to watimo neno makare kendo miyo nying Kristo duong', omiyo joricho wuok e tho to duogo e yor ngima. Erokamano. Erokamano owadwa Dan. Ni Ruoth Nyasaye kare awinjo kikele mamit ni Ruoth Nyasaye ema chiwo kinde mar timo neno. Matini kare ngima mwadago ni en mana ngima mar timo neno. Kinde momiwa wang' piny ka wadudoyo. Omiwa kinde mana mondo mi watim neno mar Jehova Nyasaye. Erokamano. Jakwath Samuel Ogum, ang'eyo ni sama piny oru ji jamosore ni to ichiewo nade. Kamano. To ka ng'odhiambo to nudo chiengi chal nade. Kinyalo yudo kinde ni midirom kata kod Ruoth Nyasaye tipenje ni to Jehova Nyasaye to odiochiengi chalo nade. Ipani dobed nade. Wachie wach kuom miyo Yesu bedo gi mor. Ng'eni wapenjore nita kaka jok modak wadwa puonjwa mondo wabed wami jok modak mor. To ere kaka wanyalo miyo Yesu to mor? Wachie wach. Mokwongo daero mar wachonu ni ok en gima yot ng'eyo ni nyalo miyo Yesu mor. To wanyalo miyo mana Yesu mor ka warito chikege kendo ka watimo dwache. To dwach Ruoth Nyasaye watime mana ka watimo ni mond liete ng'uono kendo waneno nyithi kiye oyudo dwaro margi kaka obedo. Nikech Ruoth Nyasaye wacho ni ohero joma mine to kendo ohero nyithind kiye.
Omiyo dwaro ni nyithindi kiegi kiritogi kendo itimonegi gimoro maber, itimo dwaro maber ni Ruoth Nyasaye. Daher mar nyisou gimoro achiel kende kanyo, ni adieri nyalo penjo ng'ato ni dhi nade, kata inyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono bedo kodi nade, kata ni odhiambo thura kawuono iwinjo machalo nade. Ing'e ni mae en penjo mwapenjo mondo mi wayud thuolo mar yawo chuny ng'ato ka ng'ato, ma kiloso kode tiloso kode ka chunye ogonyore kendo omemore, ochiwore ni in uwuon, obedo huyanga, tiende ni oyawo chunye kendo ong'isi gima, obedo thuolo kodi, ong'isi gigo duto machande. Mane momiyo iwacho ni, kaka iwacho na mokwongo chande, ni inyalo penjo ng'ama dhano, inyalo penjo Yesu bende, to Yesu wang'e ni en Ruoth Nyasaye. Kawapenjo Yesu ni to Ruoth idhi nade, obiro dwokowa maber niya, ni ok amor. Gimomiyo ok amor, aneno nyithinda mathoth kolal kendo weyo yo mana miyogi ni mondo gilu. Ok amor nikech aneno ka nyithindo manyiri omaki, oket wasumbini mondo gitim tije chode gi jogo madongo. Waneno ka ok amor nikech aneno ka mond liete okaw kendo ibambo gotieno godiochieng' gi jogo man gi teko kendo man gi loch kuomgi. To gi duto ok giywak, kendo ka giywak taneno pi wang' gi kochopo ira, lit ma giwinjono chopona. Mane ma Ruoth Nyasaye wacho. Omiyo wacho niya, igni mana chano neu ni mondo udhi udag e polo higa 1000. Kaneno ka gini dhi bayo jomoko, tawinjo ka litna kabisa. Omiyo adwaro ni uduog ira mondo ubed kuom. Kariwo gino ero gi sigana mane wasomo e Luka 15. Kisomo wes ne 6, wes 7 kanyo ero, ibiro yudo ka owachono maber ni ng'ato ne nigi rombe 100, to nodhi kwayogi, to kuom hawi marach rombo achiel olal. To ka rombo achiel ni nolal, noweyo rombe 99 kodhi manyo rombo manolal chande. Komanyo rombo ni moyude, noting'o rombo ni mokete agoge modok kod rombo ni malo. Tiende ni notimang'o? Nong'iso mor mane en godo kuom yudo rombo achiel manoselalcha. Mano ng'isowa ni polo bende mor ahinya ka jaricho achiel olokore moduogo kuom Ruoth Nyasaye, kendo duogo e yo makare. Kichake neno sigana mono kidhi nyime kanyo, wan gi sigana mar mama mane owito otonglo nowito otonglo achiel. To otonglo achiel kuom adiera kiriwo gi 10 to giromo siling' 1. To otonglo ne achiel ni eni nochune ni nyaka omok tayo oywe dier ot duto mondo omany mondo oyud otonglo ne achiel chande, mondo koro ka gicha obed kod nengo, pesa ne no obed kod nengo. To kanoyudo otonglo ne achiel, noluongo jogo modak kode machiegni to gosiepe ni, kata wacho niya, atimonu misango, wamoruru nikech otonglo na manolal chande nayude. Matiende ni pod en mana duogo e yo makare, nikech achiel kuom 10 manolalno ero koro duogo yude, koro oriwo gimoro mabedo gimoro achiel motegno kendo moriwore. Kwatieko sigana no, wayudo wuoyi manolal, mane olalo dhi oko, to wayudo ni wuoyi ni eni kanolal nokawo mwandu ge te ma wuon gi nomiye gik manodwaro te. To kane oduogo makoro oduogo pacho, to wuon gi nowacho niya, rwakna, ong'iso jotich ni oneno wuode ka duogo ama bor. To koneno ka wuode biro gi chien, to noneno kama no wuode, to noringo modhi momake monyodhe. Kosenyodhe to ng'iso jotich ni many uru dhiang' momeo kendo machwe maber, ulosne mondo wacham, luonguru osiepe wa gwedewa, nikech wuoda ma yando lalcha kawuono duogo kendo yude, wuoda manothocha kawuono ochier kendo koro ngima. Mano ng'isowa niya, polo mor kendo Ruoth Nyasaye mor, malaika duto mor ka jaricho achiel oweyo richo ni moduogo luwo yo makare ma Ruoth Nyasaye. Mae endi ng'isowa ni gimoro amora ma watimo ma
wanyalo moro godo Ruoth Nyasaye en puonjo kata kawo ote mondo water ne ogendini mondo mi lokruok obed ne wetewa gi nyiminewa mosewuotho mabor kod Ruoth Nyasaye, mondo giduogi e yo makare mane Ruoth Nyasaye dwaro monego walu. En rito chik mar Ruoth Nyasaye, gitimo dwache, to gitimo timbene, to gichiwo hera manyiso mor ni waduto wayie kod Ruoth Nyasaye kuom chiwruok mare manochiwore ni in kod an nikech richo mane watimo, mondo mi ochako nyuolwa nyuol manyien waduogi ir Ruoth Nyasaye Wuoro ma Jachwech. Erokamano jakwath, aparo ni owinjore maler kendo kanyo gima kawe ni kare kaluwore gik matimore e piny to kuyo lile manyalo bedo ne Ruoth Nyasaye. Ta winjo kikelo kanyo gima miyo polo mor ni en ka jaricho lokore kendo duoge ler mar Ruoth Nyasaye, miyo polo mor kendo itimo sherehe, yani ji timo mor ka giwer ka in kod an jaricho walokore. To ni kendo koro mor maduong' makare koro momiyo thuon wacho niya, ang'o momiyo itimo ang'o, wachiwo ote, ang'o momiyo itimo neno mondo mi jaricho owe richo ne olokre. Wadudoyo ne gin ngeche adek kanyo, adwaro ni ket imedie mana garie wiye kanyo kiwuoyo kuom ngechego giduto te gin gik molal. To ng'eni gilal e yo mopogore opogore. Adwa ni gerie wiye kanyo mana kimedo kuom wach mar dongo ka ichiwo. Erokamano. Gima moro Nyasaye en ka jaricho olokore kendo duogo ire. To gima moro Nyasaye maduong' kabisa en jaricho ni ng'ama koro omiyo ochako yudo lokruok. Mae kama koro wan wadonje, nikech tich mar loso, tich mar lokruok en tich Nyasaye. To wan kaka nyithind Nyasaye ma osereso, wadonjo kendo wariwore kode ka wabedo achiel kod jotich matiyo kode. Ok kaka jotichne, to kaka jotich matiyo kode. To agombo ni mondo awach wach moro ka. Ni seche moko nitiere ma wabede e od Nyasaye to ok wagomb dhi oko. Wagombo ni mondo wane moyalnwa, wane mopuonjwa, wane mowernwa. Aeto giko wan kwaseyudo to wawuok wagone e nying Ruoth Yesu amen, to wawuok wadhi dala, watimo tijewa kendo sabato manyien waduogo, jumblemo wantiere, e kiche wan wabeda beda, wan mawelo bironwa. Afwenyo ni nitiere gimoro matimore e ngimawa seche ma watimo mano, ne ok wabedi ka gino manyalo kelo ngima, to wabedo kaka nam manyalo kelo mana tho. Nikech wayudo ne nam, wadwaro nam machalo nam mar Victoria, ma en oyudo pi to ochiwo pi moko be oko. Iyudo ka pige no ler, rech nitiere, anyuongi bende odak odonge maber, ngima nitiere nam no. To wan gi nam moro ma bende ni butwa kanyo miluongo ni Simbi Nyaima, en kamoro matin. En oyudo pi to ok ogol. Jomodak kanyo biro yie koda ni ngima malong'o onge dho nam no, kata rech bende onge pigno, nikech oyudo to ok ogol. Koro Nyasaye miyowa thuolo. Ka wayudo ka e buk mar Johana sura 4, Yesu nyiso dhako moro e dho soko. Ka ing'iyo Johana sura 4, onyiso dhako cha e dho soko kacha ni to ng'at mabiro modho pi ma biro miye, pigno biro doko soko mabubni makelo ngima kawuok kuome. To kisomo Johana no sura 7 bende wes ne 39, sura 7 wes 38 to wacho wacho ni chieng' mogik mar sawo mane en odiechieng' maduong' ahinya, Yesu nochung' mowacho gi dwol maduong' niya, ng'at mariyo oloyo mondo obi ira omodhi. En mana kaka muma wacho ni aore mag pi mangima nomol kawuok kuome. Ng'ama omodho kuom Kristo to yie mondo mi aore mag pi mangima mol kawuok kuome, en bende obedo refreshed, aeto pige mag ngima wuok ang'owa, wuok kuome. To kisomo kendo buk mar Luka sura 6 verse 38, to chako wacho na wach moro bende ka. Luka sura 6 kacha ne wacho ni to chiwuru eka un bende notimu nade, un bende nomiu kendo ok miu amiya. Verse 38 wacho ni chiwuru eka un bende nomiu, unuyud rapim
mopong' thich, moiki, kendo motiel, mo oko, ni mar rapim ma upimoe ema un bende nopimnu godo. Kare Nyasaye gombo ni mondo wabedi jogene ma ka oseyudo to wagolo. To sama wagolo, nitiere gweth kuom chiwo. Wayudo mokalo kanyo. Ibiro yie koda ni jayalo mayalo pile ka pile, omedo bedo jayalo man gi weche mamit magolo. To jasomo masoma to ok gol, en kata gima dowache nyim ji onge. Omiyo gima wayudo no ijiwowa mondo wagole oko. Koro wawuok mondo wachiw hera mar Nyasaye, mondo wawuog waland hera no ero ne ji, nikech ayudo kowacho niya, Nyasaye ne nyalo timo tich mar chopo ir dhano kotiyo kod malaikni mane ok otimo richo. To ogombo ni mondo wan bende osimbe warieny kod sulwe mang'eny, mondo wabed kod mor ka waneno ka jok moko yudo warruok, mondo chieng' moyudo kod piny ruodhe to wayudo ka tich mane watiyo, nikech wer moro wacho niya, abiro bedo mamor ka jogo mane oyudo lokruok kokalo kuom teko mar Roho mar Nyasaye kod tich na matek onwang'ore e tiend osimbo mar Ruoth Nyasaye. Erokamano. Erokamano wadwa doyo. Aparo ni owinjore maber ni wambe wayudo mna gwedhruok ka wagwedho joma moko. Emomiyo jomolal ka, moko lal to kung'e ni olal. Machalo gi pesa cha, fedha cha, molal ne miyo cha. Aeto lal to kung'e ni olal. Rombo cha ong'eyo ni olal. Ong'eyo ni olal to ok ong'eyo maduoke dala. Maduoke dala. To wuoyi ma olal cha, to olal ong'eyo ni olal, kendo yo madok dala bende ong'eyo. To gima duong' common denominator mantiere kanyo, giduto gilal. Kendo gidwaro mondo mi otumruok nade omanygi. Mane makoro wagwedhore ka wan bende wagwedho ang'owa joma moko. Wadwa Dan, iwacho ni wabed jo adiera gi duond Ruoth Kristo. Giduond Kristo, bedo ja adiera. Ing'eni you can survive at all costs. Iwacho ni survival at all costs. Makata en miriambo to ni survive. To kati konwa niya, bedo ja adiera, yani bedo faithful at all costs. Wache wach kanyo owadwa Dan, matin machuok. Erokamano jakwath Opere. Ere kaka wanya bedo jo adiera ne duond Kristo? Faithfulness to Christ command. Ing'eni mondo ibed ja adiera de ng'ato, nyaka ibed loyal. Mang'iso ni jakwath ogum kimiya ote mondo atim tich moro katiora kamoro, to nyaka bed mondo mi ing'eni atimo gino, nyaka bed loyal ne in kum chopo ote bani ora mi duoko makare. Omiyo Kristo, wan dhano mwariwore kod Kristo e tich mar chiwo warruok ne jomoko, mar timo nend Kristo ne jomoko mondo mi giyud warruok. Nyaka wabed jo adiera, to ok inya bedo jadolo kokirito chik mar Kristo. Nyaka rit chik mar Kristo ekikwana kaka ng'ano morito ma jadiera e duond wach ma Kristo dwaro tim nade achopi. King'iyo Timotheo mokwongo 2:3 kicha 2:3 kod 4 nyiso maber ni en gino maber ni Nyasaye ok dwach Nyasaye maduong' ok odwar mondo ng'ato tim nade olal. Kimedo gi Petro mar 2:3 bendo chako paronwa ni ore mos, Nyasaye ore nwa mos, kendo ore nu mos kendo rito, nikech ok odwar mondo ng'ato tim nade olal. Jogi biro lal mana ka ok watimo tichwa kaka wan jogo ma Kristo omiyo thuolo kendo miyo opportunity mar neno ni jomoko dwaro wach to waling'. Ka ok wakawo thuolo no, jogi biro lal. Omiyo kisomo buk mar Isaya 49:6 to wacho ni tich duoko jo Israel manyikwa Yakobo mane oke en tich ma in jatich na ihingo. Kuom mano abiro loki ler mar ogendni mondo iter warruok na e tung piny gi tung piny. Nyasaye nyiso jatich Nyasaye Isaya nyiso maber ni Nyasaye wacho ni tich mar duoko jogo molal en tich ma komiyowa ko en kod en tich mayot. Omiyo keto waler mondo mi wabed ne jogo mondo yud yo maduoko gir ng'awa ir Nyasaye. To kendo king'iyo kaka Paulo tiyo kod wachno bende king'iyo Luka 2:32
pime kod kanisa masani. Omiyo tich kanisa masani en mar bedo ler ne jogo mani mudho. Omiyo ka kanisa ok nya tero ote, to en kaka aora motimanade, kaka nam motimanade, motho ma onge ngime iye. Omiyo jakristo kokilando wach Nyasaye, ni ini isomo to kiter oko, ionge medruok, to in kaka ng'atno motho. Erokamano. Erokamano ni winjore malong'o, kendo en adieri ni nyaka wabed adiera ni duond Kristo. Ma wacho ni madwache en ni mondo ji duto obedie ler. Ler ni wanyalo chiwe kokadho kuom wach, kokadho kuom kitwa mwadago, mondo mi ler mwaseyudo onere ne joma moko bende. Ng'eni Mathayo 5 kisoma 14 nyaka 16 owacho kanyo beduru wabed kaka kado. Owacho ni wabed ler kaka ler, mato ler kose taya kose moki ok nyal ume koda tonga tikete wira chungi mondo ji duto ne lerno. Ni mana kaka wan bende mondo ji one kitwa, to ka giseneno kitwa maberno to gimi Ruoth Nyasaye ang'owa duong'. Mane ma Paulo nowacho Jorumi ni kata jok moko ng'eyo Nyasaye to kokadho kuom chwech gi kaka piny en, to ginene teko mar Ruoth Nyasaye. Jawinjo ni mad bed maber mondo mi ojiwa, mondo herani ojiwa, nikech penjo mwasebedo kwa penjore ni to en ang'o momiyo nyaka watim ote. Gima duong' mwaneno kanyo ni waseyudo ni ka waporo wach yie marwa ni joma moko, to wan kod mor mar riwruok Nyasaye e ote mare ne piny ngima. E kinde ma watimo neno kuom herane, to wamiyo ji mamoko thuolo malach mar warruok, nikech ginyalo neno maler moloyo ng'wono kod adiera mare. To kinde no bende nogono timo neno bende en achiel kuom yore ma Nyasaye miyo wadongo go e weche mag chuny. Kaka nowacho ni kwachiwo e kawambe igwedhowa. Koro kawambe wachiwo kwa kitwa gik moko kaka wadak, miyo wan bende ichako wabedo refreshed, ichako igwedhowa gi koth mar wach makare mar Roho Maler. Timo neno miyo wachopo e okang' ma wanyalo mulo e chuny jal madwaro mondo gund dhano duto oyudo warruok. Ing'eyo jawinjo, e buk mar Efeso anene wach moro ni kare wach nie ok watiyo ne Ruoth Nyasaye, watiyo kod Ruoth Nyasaye. Pek mar lando wach ni en tich Ruoth Nyasaye, to yienwa mondo wabed kode jotich kanyakla, mondo mi wambe kitwa opodhe. Winjo ka Efeso 2:8 wacho niya, kichika 10, nimar oresou gi ng'wono kuom yie, to un ok ema omiyo mano otimore, en mich Nyasaye, ok oa kuom tim ma ng'ato timo mondo kik ng'ato pakre, nikech wan e chwech Nyasaye manochweyo e Kristo Yesu ni tich mabeyo ma Nyasaye noiko chon mondo watim. Kisungu wacho niya, we are God's workmanship, or we are co-workers with God. Wan chwech, wan jotich kanyakla kod Kristo. Aneno wach moro kanyo kare maling'. Ni kare gimomiyo miwa kinde ma pod wan ga wang' piny ka, Ruoth Nyasaye dwani wabed kod jotich kanyakla mar lando wach Injili, mondo kitwa oloki obed kido ma oromo kare chuth chamo ngima mar piny Ruoth Polo, mar gikeni mar piny Ruoth Polo mosiko manyaka chieng'. Matini ko kawa kapod wagar koni gi koni, to ok wanyal romo chamo gikeni. Koro omiwa kinde mondo wabed jotich karo achiel kod Kristo, mondo wacham gikeno. Wadudo media wach moro kanyo. Koro gima wayede buk ma Jo-Korintho mar 2 sura ne 5 verse 14. Tadana soma 18 ga 19. 14 wacho ni to nikech hera mar Kristo ema dhirowa, ema chunowa. Kasa 18 wacho niya, mago duto akuom Nyasaye, en owuon ema ne omiyo wawinjore kode kuom Kristo, kendo nomiyo watich mar kelo winjruok e kinde gi ji mamoko bende. Amina. Koro mano e gima dhirowa mondo watim nenoni, mondo wan bende kaka noseketo machiegni kode, waywa jomoko mondo bed machiegni kode. Momiyo kare mosruok chania e buk mar Zaburi 30 kacha 4 kacha ni
ne kendi kaka Jehova ober, oja hawi ng'ano mogino kuome. Kisungu wache ni taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Nine kendi matini kwase neno ber mar Kristo, to wawako jomoko bende biobilie one morno. Wer moro ang'eyo, kare momiyo jandik wer mar 86 wacho wach moro kacha niya, wan wamor kwatiyo ni Yesu, wan wawuok ka chunywa yetimo tich manade ma Ruodhwa ochiko, wanatim kenda kuom tich Ruodhwa. Tich Ruodhwa Yesu, watiyo gi mor, tich Ruodhwa Yesu, wanatine e piny ka. Jawinjo, inyalo wero wendno stanza modong' namba 86 e wende Nyasaye, wamor kwatiyo tich Ruodhwa Yesu. Mad Nyasaye gwedhwa waduto kamiyowa jing'o mondo wabed kod jotich kanyakla. Walemo. Erokamano Jachwech polo koda piny. Wadendo nyingi tinende ni kiluongowa bedo nyithindi, yawuoti kendo nyigi. Mondo wand bende opodhwa kiketowa kare, kimedo gwedhowa kwa gwedho joma moko, mondo mi waikre ne chamo gikeni mar dala mane dhi losonwa, mane singo ni kisetieko tibiro omowa mondo kama intiere in, wan bende wabedie kodi. Otikinyini, parie nyithindi madendgi lit manie ng'ango e osiptende kata mieri. Parie nyithindi manigi lit kuom lalo jogegi. Parie nyithindi manige chidh nade koni gi kocha. Parie station mar Ramogi bende kachiel kod jotich duto. Wan bende bed kodwa Nyasachwa, ni kwasetimo magi duto, to kiwiro gi piny ruodhi to kik yudwa kwarem. To warom nie boche polo kachiel gi jogo mibiro gole tung' piny koni gi koni, kwachin ma ruodho mosebedo kwarito. Wadendo nyingi kendo wamiyo nyingi duong' e nying Ruodhwa Yesu Kristo ma Jawar. Amen.